Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano nikech okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar nyalo malich osetimo. Yesu ochako okelo ya e Lolwe TV ka e wigni manyien ni ma Nyasaye olosona mondo mi achak alosie kuom weche moko matin ma Nyasaye mar warruok oketo e chunya kendo oketo e lewa Nikech in jawinjo mawinjo ya. Akwayo kod muolo mar Kristo mar warruok ni kinyalo to ikaw kom ibed piny, ichik iti ilos yie kuom wach ma Jehova oketo e chunya sani. Bang'e toke to wabiro lamo Nyasaye kwasewinjore kuom wach madhi somo e Muma mondiki, bang'e wabiro lamo Nyasaye. Okinyini adwa somo kuom weche ariyo mondiki e Muma, bang'e to wabiro winjore kuom wechego to wabiro lamo Nyasaye. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikayi mang'eny abiro wacho kasetieko wach Nyasaye ma Ruoth oorago ka. Yiena mondo asom wach mondiki e Muma. Adhi somo weche ariyo, mokwongo asomo e buk mar Mariko, mar ariyo adhi somo e buk mar Mathayo. Mariko asomo 5 chako somo 24 nyaka 34. Muma luwo niya, To kuomgi kanyo ne nitie dhako moro mane iye osechwer kuom higni 12, kata obedo ni jothieth mang'eny nosethiedhe motieko pesane duto, To tuone nosiko kamedore ameda, ma ok nyal chango. Noyudo osewinjo humb Yesu, omiyo nobiro odonjo e oganda gi yo ka ng'e Yesu. Nosudo ire kowacho e chunye niya, Ah, ka anyalo mulo kata mana lawe kende, to abiro doko mangima. Kamano nomulo law Yesu, kendo gikanyono rembe nochok, mi ong'eyo e chunye ni osechango. To e saonogo Yesu bende nong'eyo ni teko osewuok kuome, omiyo nolokore e ogandano mopenjo niya, En ng'a mosemulo lawa? Jopuonjrene nodwoke ni, Ineno kaka ji ng'eny othung'i marach, eka pod ipenjo ng'ama omuli? To Yesu nomedo ng'iyo bathe koni gi koni mondo one ng'ama omule. Dhakono nong'eyo gima osetimorene, omiyo nobiro kokirni, ka luoro omake, mi opodho e tiend Yesu. Nohulone no, no gima osetimore. Eka Yesu nowachone niya, Nyara, yieni emomiyo ichango. Dhiyo gi kwe kendo ibed mangima chutho. Buk mar ariyo somo buk mar Mathayo 15 13. Muma wacho Yesu nodwokogi niya, gimoro amora ma Wuora ma e polo ok opidho ibiro pudho. Kul wi mondo walam. Wuoro maler Nyasaye maduong' mar nyalo, Hosana ma ja-Galili. Asemiyi duong' Jehova kod okinyi sani, Wuoro maler nikech ogandani kod an bende Jehova misetimona ng'wono. Erokamano Ruoth nikech ichak iora ka nyadichiel kendo nikech wachni. Ka an ka Jehova pod aketona lweti, ichungo koda Yesu inyalna. Itimna maber Nyasaye maduong' mar nyalo. Ti koda nikech ogandani mondo nyingi man kod teko man kod nyalo oyud duong' kawuono kendo pile e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Agoyo ne Nyasaye mar nyalo erokamano. Okinyi ni adwa ni mondo alos e weche ariyo masomo e Muma kok arango bada koracham kata kok adhiyo bada korachwich to adwa nasom wachno tir. Jehova moseora ka biro tiyo koda nikech oganda mosemiyo thuolo mobedo piny mondo owinj wach ma Jehova oketo e lewa. O, asomo weche ariyo, mokwongo asomo e buk mar Mariko 5 25, mar ariyo asomo e buk mar Mathayo 15 13. Mage weche madwa nalosi kod okinyi, to kwawinjore kodi in ng'at maranga, ng'at mawinja, to wabiro lamo kodi Nyasaye toke to wabiro neno teko mar nyalo mar bad Jehova. Wach masomo e Muma mar Mariko loso kuom dhako moro mane iye osechwer kuom higni 25. To noyudore e chokruog Yesu kane Yesu wuotho, kane lando wach maber kata kane yalo wach mag polo. To maler wacho ni dhakoni ang' oyudore e oganda kata ang' oyudore e chokruok mar Kristo kama ne Yesu yale. To maler wacho niya, nowinjo umb Yesu. Dhakoni gimomiyo nobiro e chokruok en nobiro nikech ne nitie gima ne timorene, to ne nitie kaka nosewinjo. Muma ler wacho niya, dhakoni en dhako mane iye osechwer kuom higni 12. To mwacho ni kuom higni 12 gi duto ne odhiyo kuom dakteche kod ajuoke kuom jok manade mane nyalo dhiyo irgi. Kata kamano dwoko ne onge kuom gima ne chande. Nowuotho kuom ajuoke manong'eyo mabeyo malong'o manigi uma e gweng'gi duto nyaka gwenge moko maggi. Jehova Muma Maler wacho niya, nowuotho nyaka kuom dakteche mondo otimne thieth. Gima nomanyo kuom jogi duto, nodwaro chang mondo owuog kuom jela mar tuo manosemako ngimane mateka, kendo ne dhiyo kode momiyo ji noweye. To Muma Maler wacho niya, ang' owinjo uma, owinjo uma mar Yesu Kristo ni Jehova miluongo ni Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal mokela TV ka, en e jal machango ng'ato ka onge gima ng'ato chulo, ochango ng'ato nono ka onge gima ng'ato chiwo, ochango ng'ato nono ka onge gima ng'ato chulo. Gima Jehova dwaro en mana yie kuome kende. To Muma Maler wacho niya, dhakoni ang' owinjo uma, owinjo uma. Ok ne en e chokruok mane Yesu time gik mabeyo, ok ne en e chokruok mane Yesu time honni madongo, to ka nowinjo uma gik ma Kristo time chokruoge mowuothe, Jehova chango ji matuo, Jehova chango muofni, Jehova chiero joma osetho, Jehova gonyo jok manie jela, to winjo uma kuma en nitie. To wacho ni adiera, an kama nitie ni asewuotho kuom ajuoke mondo mi ayud chang, asetiyo kod pesa kuom ajuokego to onge gima aseyudo. Asedhi kuom dakteche kendo kuom osiptende madongo mag gweng'wa bende asewuothe to mondo mi ayud chang to ok aseyudo. To maler wachno winjo uma ni nitie ng'ano moro ma en ok chule, gimimiye bende onge. To paro kaka osewuotho kuom dakteche ma pesa ni orumo, osewuotho kuom ajuoke ma pesa ni orumo, odong' koda lwete kulo odong' nono, onge gima ber ma kata kane en kod pesa e bengi, bengi odong' nono ma kata ka en kod ATM to ATM opong'o wallet kata e bagne to onge pesa igi. To paro kuom jal moro mosewinjo ume, iluongo Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal mokela TV ka kod okinyi mondo alerie kuome, kuom jal moro manyalo loso yie kuome mondo oyud changne kata oyud gima dwaro kod okinyi sani. Kata obedo ni osemaye pesa kuom jothieth, kata osebedo ni osemaye pesa kuom ajuoke, to ka ang' oloso yie kod okinyi sani, to ang' noyudi gima osemanyo kuom ajuoke ma ok oseyudo, ang' noyud gima osemanyo kuom dakteche ma ok oseyudo, ang' noyud gima osemanyo kuom rieko mag piny to ok oseyudo. Muma ler wacho niya, dhakoni owinjo uma kuom Yesu Kristo mar warruok, kuom Yesu Kristo ma jang'wono, to wacho ni ang' nadhi e chokruogno, chokruog Yesu ni nyaka adhiye mondo an bende otimna ng'wono. To Muma ler wacho niya, noloso yie chunye. Apako Yesu Kristo ma ja-Galili, oloso yie chunye. Dhakoni kapok owuok e ode to wacho kod chunye niya, ka adhi e chokruogni to adwa dhi kod ng'e Yesu, to ka adonjo e chokruok mayudo thuolo kende, ma kata koka loso kode to ayudo mana thuolo ma muko mulo riak nangane, to an kod yie maonge kiawa ni kawuono ni tabiro chango, nikech uma masewinjo ni jok momulo lawe chango, jok modhi e chokruoge chango. An to yie maselose oda ka sani en ni kachopo e chokruogno mayudo thuolo mamulo lak nangene, to an bende abiro chango kuom tuo ma dakteche osetamore kelona dwoko, kuom tuo ma juoke osetamore kelona dwoko. Kawuono abiro dhi e chokruog Yesu, amiyo Yesu Kristo ma ja-Nazareth duong'. Muma ler wacho niya, dhako ni ang' ochopo e chokruog Yesu. Ka ochopo e chokruog Yesu, oyudo ka Yesu yalo kaka yalo pile. E kinde cha Yesu ne en ng'at malich miwuoro, kata sani pod en ng'at malich miwuoro. To chokruok mane Yesu dhiye, nodhi kod jopuonjrene 12. To chieng'no bende Yesu ne nigi jopuonjrene 12. Jogi nokete diere kendo wang'gi ne rango ng'at manyalo dhi machiegni kod Yesu kata manyalo timo gima rach ne Yesu. Muma ler wacho niya, dhakoni to kodonjo kuom Yesu, kodonjo e chokruok mar mar Yesu. Muma ler luwo ni nodonjo kod tok Yesu, to kodonjo to neno ka Yesu ni mbele. Jopuonjre mag Yesu noluore, jopuonjre 12 ma onge kata ng'ato mane nyalo chopo but Yesu Kristo machiegni. To maler wacho niya, nodonjo e chokruok gi ka ng'e Yesu, to wacho ni kawuono, kawuono nyaka ti kod teko ma an go mondo achopie giga. To naseloso yie ni kachopo machiegni kode mamulo riak nangane, to kawuono ni jochunje mag tuoche mag chwer mar remo mosechwer kuom higni 12 ang' na a kaka asechango. Amiyo Yesu ja Nazareth duong'. Muma maler wacho ni dhako ni ochopo e chokruog Yesu, jotuo ne ng'eny kanyo, jotuo nodhuro kanyo. Muma ler wacho niya, kama wasomo, Muma wacho niya ni e chokruogno noyudore dhako moro ma iye osechwer kuom higni 12. Noyudore, ok ji duto mane nie chokruok higni chwer, to e chokruogno noyudore dhako moro achiel ma bende iye osechwer kuom higni 12, mosewuotho kuom ajuoke mondo oyud chang to ok oseyudo, mosewuotho kuom dakteche mondo oyud chang to ok oseyudo. Muma maler wacho niya, jogi nothiedhe motiyo kod fedha duto te mane en go, modoko jal modhier maonge kod gimoro mane odong' go. Gima ne dhako ni manyo, nomanyo gima iluongo ni chang. Gima ne dhako ni manyo, nomanyo gima iluongo ni gony. Gima ne dhako ni manyo, noyud manyo gima iluongo ni thuolo, mondo obed thuolo kuom chang, mondo obed makare kuom jela mar tuo mosebedo kuom higni 12, mondo oyud chang, mondo oa e tuoche mosemake momiyo ji osebole. E kinde cha wiya wachni matin, ng'at mawinja, e kinde cha ne nitie chik mane tiyo mane Nyasaye nomiyo Musa ni ng'ato ang'ata ma remo chwer kuome en jal mogak ma ng'ato ok onego bed kode, to ka ng'ato chiemo kode e mesa achiel to jalo mochiemo kode bende doko jal mogak. Omiyo dhakoni kata ka ne nie dala, ji duto te noringe, nodong' kende nyamasi, ma kata kichiemo to en inyalo ketne chiemo kando, kata ka ji bedo piny e dala to en ok ne nyal bedo kode, nikech chik cha ne wacho ni kibedo kode, dhako ma iye chwerno, dhako ma remo chiwor kuomeno, to in bende jal mobedo kode ibedo mogak nyaka chop odhiambo, nyaka ibed ni in bende opuodhi eka ibedo ng'at makare. Omiyo dhakoni nodong' kende, nodong' kende nyaka nyithindo ok ne bed modhi machiegni, nodong' kende ma kata chuore ok ne nyal bedo kode machiegni, nodong' kende ma kata min kod wuon ok ne nyal bedo kode machiegni, nikech chik ne wacho ni ng'at mobedo kode machiegni to jalo bende doko jalo mogak. Muma maler wacho ni dhakoni nobedo kende. Eka nowinjo uma mar Yesu, jal modong' kende no, jal modong' kende no, jal ma jalo ng'ulo, jal ma onge ng'at mabedo kode machiegni, to wacho kod chunye niya, asebedo kod shida, adong' kenda, onge ng'at madwara, asebedo kod shida, adong' kenda nyaka e dala, onge ng'at machielo madwa bedo koda machiegni. Nikech ka ng'ato obedo koda machiegni, to jalo bende doko jalo mogak, nikech an jalo mogak. Kata bedo kod ng'ato machiegni, to ka kata ka ng'ato onene ka biro, to ng'ato ne nyalo ringo konene kobiro, to onge ng'at mane nyalo bedo mondo obed kode e wang'a yo, mondo mi kata orado kode e wang'a yo, nikech kirado kode mibedo kode machiegni, to in bende idoko jal mogak. Amiyo Nyasaye mar nyalo mar uma erokamano, amiyo Yesu Ruodh ono erokamano, jal mabiro yalo e TV ka kudu kinyi, jal mabiro timo ono ne jal moseyie, jal mabiro timo gik mabeyo ne jal moseloso winjo, jal mabiro timo gik mabeyo ne jal moloso yie okinyi sani, mowacho na adiera donge kenda, onge jal machielo maderasa to mako mana koroso. Jal mag noloso yie kaka dhako ma iye osechwero higni 12, noloso yie ka en e ode, orango ngimane to wacho nadong' e dier mama nane madong' e par wuora an kenda madong' e koth mama nade dong' adiera, nikech ng'at mane nyalo bedo bute machiegni onge, ng'at ang'ata mane obedo kode machiegni jalo bende doko jal mogak ma en bende ok ng'at mabedo kode machiegni onge. Omiyo nodong' kende ma kata kotedi chiemo to en iketo ni chiemo ne kando, ka ji nie dining to en ok obed e dining, ka ji nie sitting room to ok obed e sitting room, ka ji odhi e bedroom to itenge otengene kama onyalo ninde kando, ma kata koninde jikon ok onyalo nindo kama ji ninde, nikech kiriwori kode to in bende ibedo jal mogak. Awuoro Nyasaye mar ono, jal mabiro yalo e TV ka okinyi sani. Awuoro Yesu Kristo ma Janazara, jal marango chuny dhano ma iye, ma jal ma jatim ono, jal ma bade ratego. Iwinjo mama okinyi sani, we alere kuom Yesu, jal maratego, jal marahuma. Okinyi sani, jal ma oloso yie, jal mabiro loso winjo ang' norad kod Yesu Ruodh Muma, jal maratego, jal mosetimo ng'wono momiyo achopo ka kod okinyi, jal moketo wachne lewa. Gima ang'eyo kata sama nena lose kani ni Jehova ok oseora kayiem nono, to oketo wachne lewa mondo okonyie ng'ato, oketo wachne lewa mondo okonyie dala, oketo wachne lewa mondo okonyie ohala moro, oketo wachne lewa mondo ochange. jal moro matuo mosetemo kod riekone to osetamore. Oketo wachne e lewa okinyi sani mondo okonyie ng'ate moro mosewuotho kuom jomirieri, kuom ajuoke, osewuotho kuom dakteche madongo mag piny, oseluoro osiptende madongo to dwoko onge. Ma kata kinindo e osiptal kanyo, akelo Yesu dawa tosa, akelo daktari ma dakteche, akelo jathieth mar jathieth, akelo ajuoka mar ajuoke. Iluongo Yesu ratego sani, ruodh olweny, jal maratego, jal mabiro kelo ne ng'ato kod okinyi sani. Iwinjo, ok ang'eyo kaka in. Muma maler wacho ni dhako nodong' kende, ng'ama ne sudo bute machiegni onge, nikech ne chik nowacho ni ng'at mobedo kode machiegni to nyalo bedo doko mogak. Omiyo nodong' kende, nodong' kende. In bende idong' adiera, gima timino bende chandi, bende ji oseringi kod adiera kod obos koso in pod ji oheri, kod pod ji osiepeni, kod pod ji nyalo wuotho kodi, pod ji nyalo chiemo kodi e mesa. Muma maler wacho niya, e kinde cha onge ng'at mane nyalo bedo but jal mogak kaka dhakoni nogak. Amiyo Yesu duong', amiyo Yesu na duong'. Hosana ja-Nazareth, amina ruodh olweny, jal maratego, jal mabiro timo ne ng'ato ng'wono kod okinyi, jal mabiro timo ne ng'ato ono kod okinyi. Muma ler wacho niya, dhako ni odonjo e chokruok mar Yesu Kristo koseloso yie. Emomiyo awacho niya, adware ng'at moro manyalo loso yie kaluwore kod kuonde mosewuothe. Osewuotho kuom dakteche, osetamore. Osewuotho nyaka kuom osiptende madongo mag Kenya, mosedhi nyaka oko kotiyo kod pesa buora, moidho nyaka ndege kodhi manyo chango oko, to osetamore. Osewuotho nyaka kuom ajuoke, osedhi Tanganyika, osedhi Ukambani, osedhi kuonde duto te monyalo dhiye kotiyo kod fedha kod dhahabu mondo oyud chango, to osetamore. Kawuono akelo Yesu daktari, amina ruodh lweny, Nyasaye maratego. Iluonge dakteche mag dakteche, iluongo daktar mar daktar. Iwinjo Yesu na maloso kuome. Kidhi kuom dakteche mipenjo daktar ni Yesu bende ung'eyo, to daktar biro duoki ni jalo wang'eyo, iluonge daktar mar dakteche. Kidhi nyaka e bungu mipenjo yien manie bungu kanyo ni to jali be ung'eyo, yien biro wachoni niya, iluongo Yesu yien mar ngima. Idhi kata e pi, jopi bende ong'eyo Yesu, iluongo Yesu pi mar ngima. Hosana ne makelo kod okinyi sani, Hosana ruodh ono ne makelo. Muma ler wacho ni dhako ni odonjo e chokruok gi Yesu, to donjo gi kang'e Yesu, to kodonjo e chokruok to neno ka Yesu yalo kaka yalo pile, to wacho ni bas kawuono ni taseloso yie kuom Yesu ni kamulo kata riaka nangane kende, to kawuono tuoche mag remo mosechwer kuoma higni mang'eny, mosechamo mwanduna moserumo, ma dakteche osemiyo mwanduna oserumo, momiyo ajuoke mwanduna oserumo, to kawuono kamulo riak nanga jalni, jal ma dawinjo umbe ni timbo ono kaonge gima ng'ato chulo, kawuono kod okinyi an bende abiro yudo ono. Ayudie ng'at machalo kamano okinyi sani mondo abi alamgo katieko. Ayude dichuo machalo kamano mondo alamgo katieko. Omera, kata in idak e osiptal kanyo, isenindo osiptal kanyo, osethiedhi to onge dwoko, dakteche osetemo kod koni kod koni, gima timi osetamo nyaka dakteche, gisetemo nyaka laboratory, gima osekelo dwoko onge, onge tuo minene e dendi kanyo. Wan kod jal manochweyi, jal mong'eyo fuoni ka fuoni mar dhano, jal mong'eyo kama makosa nitie, e jal makelo TV ka kod okinyi. Ka ang' iloso yie kod sani, tang' na lamo kodi Nyasaye, tibiro neno ono mar Yesu, jal maratego, jal marahuma. Ibiro neno ono mar Nyasaye. Awacho ni kod adiera ni kata ochayi kata ojari nikech gima timore e ngimani, an kod Yesu Mesinga, jal maratego ne makelo. Muma ler wacho ni dhako ni ang' odonjo e chokruok gi Yesu gi yo ka ng'e Yesu, to kodonjo e chokruok to oyudo ka Yesu yalo. Apako Yesu Mesinga. Oyudo ka Yesu yalo, to wacho kod chunye niya, abiro muomo, abiro muomo ma kata ji chaya, abiro muomo ma kata ji ng'iya, ma kata jogweng'wa ni kata abiro muomo, kata ji ong'eya ni an dhako mogak, to abiro muomo mondo amul rieknanga Yesu. Ang' ayude kod jal mawacho e chunye ni kokinyi kawuono sani abiro muomo lagi chunje mag dala, abiro muomo lagi chunje mag tuoche mondo mi achopie changana, mondo achopie giga kod okinyi. Mama cha nomuomo. Muma ler wacho niya, omuomo mochopo kuom Yesu. Kochopo ir Yesu kama, to Muma ler wacho ni nogo chonge piny momulo riak nanga Yesu. Gikanyo nogo amiyo Yesu na duong'. Gikanyo nogo Muma ler wacho ni rembe nochok kod kanyo. Ang' ayudie ng'ato mawacho ni kawuono dwa mulo riak nanga Yesu. Awinjo kaloso yie kuom Yesu, awinjo kaloso yie kuom Jehova Nyasaye maduong' mar ono mar nyalo, Jehova maratego, jal marahuma. Hosana misingo ruodh olweny. Iluongo Yesu osiep Lazaro kod maja Bethania. Iluongo Yesu osiep Maria gi Maritha madhako, jal maratego, jal maraono, jal manoloso yo e nam, lela ma jo-Israel ong'ado, jal mabiro yalo e TV ka, jal manyalo timo ne ng'ato ng'wono, gik ma piny nyano ne ok ok nyalore, gik ma juoke neno ok nyalore, gima dakteche osetemo ok nyalore. Muma ler wacho niya, gimoro amora ma ok nyalre kuom yawuot dhano, kuom Yesu Kristo jal mayalo, duto te nyalore kuomi kod okinyi. Ma kata dakteche osetemo, mosetamore, mosechamo pesani, misedong' jal modhier, iwinjo kama ichope gikono, gima chal ka gima ichope okutano, machal ka gima imbe chunyi osenyosore, chunyi oseol, iyi oseweyi. Nitiere Yesu jal maratego, jal manyalo ani malo marahuma, jal manyalo ani malo afucha, matimni ng'wono nyim wasigu, ma ani malo kara gi teko, ma nyim wasigu mag dalau, e nyim rangi chunje mag dala. Kata piny ong'uli, iwinjo mama, kata piny ong'uli, iwinjo dichuo, kata piny ong'uli nyako matin. Nitiere Yesu jal maratego, jal ma jok mithiro ringo dhi kuome. Nitiere Yesu maraono, jal maratego, jal malich mapok olo. Muma maler wacho niya, dhako cho mulo riak nangane to gikanyo nogo. Apako Yesu, gikanyo nogo. Meremo mane chwer kuom higni 12 ma juki osechame pesa, ma dakteche osechame pesa. Iwinjo, ing'eyo ni nitie tuoche moko mosemiyo jomoko osebedogo ma nyaka gik ma nyo gin go mabeyo, nyaka geche matendgi madongo nyo usi ma ji odong' modhier, nyaka kul ma nyo opong', nyo usi dhok ma dhok orumo te, ma kul odong' nono, nyaka mwandu ma nyo nitie ma kata kanyo en ohala, ohala nyo okawo pesa ma pesa orumo. Wan gi jomoko kata okinyi sani ma kata koloso kodgi gibedo jomodhier nikech tuoche ma giwuotho go e ngimagi, gibedo jok mocha jok mojar nikech tuoche ma giwuotho go e ngimagi. Takelo dawatosha okinyi sani, iluongo Yesu Rabi, jal mane polo owalo, iluongo Yesu ratego ruodh olwar, jal mane jodongo prariyo gapar ga 24 wali polo ratiro. Okinyi sani winja, nitiere Yesu jal mabiro yalo e TV ka, ok asebiro abira ka iye, bende ok ayal mondo amori, iwinja, an ok ayal mondo amori, gima dwaro mondo Nyasacha otimni ng'wono kod okinyi, ok ayal ka ni morona, ok ayal nikech berna, ok ayal nikech en morona, to Nyasaye ora mondo dhako moro kata dichuo moro, nyako moro kata kijana moro olose yie kuome mondo oa malo kod teko kendo mondo Jehova ochak odwokne gima oselal. Muma ler wacho niya, dhako ni ochopo e chokruog Yesu, odonjo gi kang'e Yesu, to oyudo ka Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal ma yalo TV ka sani, en bende en kanyo, oyalo wach maber ne oganda mosebiro mondo owinj wachne. To koyalo kamano to dhako ni bende odonjo, dhako ni odonjo e chokruok. Muma maler wacho niya, e chokruog Yesu kanyo oyudore dhako moro ma bende Yesu chwer kuom higni 12. Ok en dhako adhaka, en dhako moseloso yie mowacho kod chunye niya, kawuono kamulo riek nangane to an bende abiro chango. Amiyo Yesu na duong'. To Muma Maler wacho ni kosedonjo e chokruok to omuomo, omuomo, to kochopo ir Yesu to Muma Maler wacho niya, ogo chonge piny to omulo riek nanga Yesu. Ang' nayudie ng'ato kawuono ma ka ang' wadhi lamogo Nyasaye to wacho ni an bende adwa go chonga piny, adwa nalami kuom Nyasaye, awinjo ka yie oselema, adwa mako riek nanga Yesu, awinjo ka yie oselema, adwa miako ranga nanga Yesu. Kata jogweng' oseyanya, kata jodala osebula, kata ji oseng'ula, adong' kenda nyamasi, kawuono abiro go chonga piny mondo amul riek nanga Yesu, mondo an bende ayudie changana, ogolna nyiera, ogolna ajari, ogolna kwet mosekweda. Kawuono ka ng'ayudie ng'ato moloso iye, akia ni bende iwinja omera, kata in e osiptal dakteche osethiedhi otamore, kata in mana e od ajuoga juogo osethiedhi mosechamo mwanduni oserumo, akelo jal maratego iluonge ajuoga mar ajuoke. Omera iwinja, wan kod mon mang'eny mane osedhi kuom ajuoke, ajuoke nyo oseriwore kodgi, oseterore kodgi, osetimo kodgi timbe mag anjawo, kanyo giparo ni gibiro yudo gik ma gidwaro. Okinyi sani kaloso jojuoga nyo ochodi, onge gima iseneno maber. Winjo okinyi sani wan gi Nyasaye, jal maratego, jal marahuma, jal manyalo timo ni ng'wono kod okinyi sani. Muma ler wacho ni dhako cha ang'o go chonge piny to mulo riak nanga Yesu. Mano e gima biro timo okinyi kawuono sani ka dhako moro ang'o loso yie to wacho ni an bende adwa go chonga piny sani, awinjo kadwa mulo riak nanga Yesu, yie na oselima, awinjo kaseloso yie, adwa mulo riak nanga Yesu sani mondo ogolna nyiera, adwa mulo riak nanga Yesu sani mondo ogolna tuoche, adwa mulo riak nanga Yesu sani mondo ogolna achaye kod ajara ma ji ochayago, mondo ogolna dongo mar dala. Jehova biro timoni okinyi. Muma ler wacho niya, dhako ni komulo riak nanga Yesu to gikanyo nogo. Apako Yesu, gikanyo nogo. Emomiyo ame wacho ni ka iloso ne yie migo chonge piny, kiseloso yie maratego to ikia ewi chongi kanyo to ibiro yudo gima isemanyo. Kata isemanye kuom ajuoke, kata isemanyo kuom osiptende, kata isemanye kuom dakteche, kata isemanye kuom jomirieri, kata kuom jolemo ma wakora mosechamo pesani mosetieko. Wan gi Yesu. Amiyo Yesu na duong'. Yesu chengo nono, gimichulo onge. sani. Mane jal makele TV ka, onge jal mane Yesu ochango mane ogone garama mar chudo. Omiyo an bende okinyi sani akelo jal moko chulo fedha, akelo jal machingo nono. Dhako cho winjo uma ka ji joma tapeli, ji osetapelie, jolemo osetapelie, okone ni kel pesa ma kama mondo walam ni duoko onge. Odhi kuom ajuoke bende, ajuoke bende otemo, otamo pesa ni utieko, onge duoko kanyo. Ochako odhi kuom osiptende, dakteche ochamo pesa otiemo, onge duoko kanyo. Teko winjo uma mar jal makelo koda sani, jal machego koko chul, apako Yesu. Muma ler wacho ni kane ochopo kanyo to mulo riaka nanga Yesu, jal makelo TV mabiro changi nono ka onge nengo mogoyoni, jal mabiro timo ni ng'wono gokinyi sani ka onge fedha kata dhahabu migolo. Gima Yesu dwaro kuom ng'ato en mana yie kende mane dhako cha omuomogo moyudo changne kane osebedo jal matuo kuom higni 12. Ok ang'eyo kiseloso yie mama, onego alam kodi Nyasaye e dakika moko abich mane mbele ka mondo alami kodi Nyasachani. Losna yiewa mondo alam kodi, los yiewa mondo alam kodi. Muma ler wacho niya, gi kaka nomulo riek nanga Yesu e kaka remo mane chande kuom higni 12 ma ji osechame pesa ni to onge dwoko, gi kanyo nogo ema ne remo chokie ma en bende ong'e chunye niya asechango. Aluso kuom Yesu ma kochango ng'ato to ng'ato bende winjo e dende. Aluso kuom Yesu ma kimyie sani tibiro winjo e dendi adiera ni isechango. Amiyo Yesu na duong'. Muma ler wacho niya ka nomulo riek nanga Yesu to en bende owinjo e dende ni a remo osechopo kuoma kare yie nosechanga. Muma ler wacho ni Yesu bende owinjo ka teko wuok kuome. Yesu olworore. Gimomiyo Yesu ne lworore ok nodwar mondo ng'ato ong'e gima osetimore, mak mana nodwa nyiso umati mondo ji ong'e ni nitie gima osetimore ka ng'ato ok oseng'eyo. Iwinjo kata in kanyo kata un ji adek, ka ng'at moloso yie ibiro chango awacho ni gadiera, Nyasaye biro timo ni ng'wono awacho ni gadiera. Muma ler wacho niya Yesu orango to mama ni ong'e gima osetimorene, nokirni kodhi ir Yesu. Kochopo kuom Yesu to Muma ler wacho ochako go chonge piny kendo, eka nofulo ne gima osetimore. To Yesu ma yalo sani, Yesu okone niya, iwinjo nyara, dhi kod kwe nikech yieni mosechangi. Dhiyo kod kwe to bed mangima chutho. Aloso kuom jal ma kochango ng'ato to jalo bedo machango chutho. Aloso kuom jal ma kotimo ne ng'ato ng'wono to ng'wono no bedo chutho. Jale ma kelo TV ka. Muma ler wacho niya, Yesu wacho ne, nyara isechango to yieni mosechangi, omiyo dhi kod kwe to bed mangima chutho. Mano jal ma kelo, jal ma miyo timo gik moko chutho, ma kata kituo mama tichango chutho, kata ka bed ni ang'o motimore to gino rumo chutho. E buk mar Mathayo 15 13 Muma ler wacho niya, Yesu Kristo mayalo en ema okono jopuonjrene to wacho nigi jopuonjre niya, ni Yesu nodwokogi niya, ni gimoro amora ma Wuora ma e polo ok nopidho, gino ibiro pudho. Apako Yesu. Gimoro amora mane Nyasaye manie polo ok nopidho, gino ibiro pudho oko. Awacho niya, iwinjo mama, tuo matuoyino momiyo inindo e osiptalno, gino Nyasaye ok nopidho kuomi kanyo. Jehova nopidho ngima mondo ng'ato ng'ato obed mangima. Gima ok nopidh gi Nyasaye, gino idwa pudho sani kod okinyi. Obed wach matek machalo nade, ibiro pudhe oko sani. Obed wach matek machalo nade, obed ni en tuo misetemo ga ajuoke, obed ni en tuo misetemo go jomirieri, obed ni en wach matek misechamo pesani, mosebedo ki jal modhier, in jal ma jonjra mwandu, to nikech tuo manyogore kuomi, omiyo isebedo jal modhier ma ji ochayi. Iwinjo kawuono kod okinyi, awacho niya, Yesu okono jopuonjrene ni gimoro amora mane Wuora ma e polo ok nopidho kuom ng'ato, gini ibiro pudho oko. Obed ni en tuo mosedonjo e remo, obed ni en tuo modonjo e ondhudho, obed ni en tuo manie chogo, obed ni en tuo manie akili kata e obwongo, kawuono ibiro pudho oko e nying Yesu Kristo ma Janazara. Yiena mondo alam kodi Nyasaye. Awinjo Nyasaye oselimo ngimana, awinjo polo oseyawore mondo alamie gi dhako moro moseloso yie mondo opudhne gima Nyasaye ok nopidho, gimomiyo ajuoke osechamo pesane, gimomiyo osedoko jal modhier nikech jachien opidho gima rach e ngimana. Adwa nalam gi ng'ato sani, ok ang'eyo kiseloso yie mama, dichwo akia ni iseloso yie, to kiseloso yie, go chongi piny mondo alam kodi Nyasaye, mondo ine teko mar nyalo mar Nyasaye katimoni gik madongo e ngimani sani. Jehova maduong' mar nyalo, erokamano kod okinyi Ruodh Omuma, Yesu ma ja-Nazareth yaye. Jehova ni ora TV ka okinyi mondo aler kuom wach Jehova miketo e chunya. Dhako ni, dichuogni, nyako ni, kijana ni, dayo ni, kwaro ni, ratego Ruodh Olwe oseloso yie kuomi omiyo ogo chonge piny. Ee, oloso yie ratego mar Olwe. Jehova mondo omul go riek nangani okinyi. Jehova gima ne ok ipidho e ngimane, pudh oko sani. Gima ok ni pidhe ngima nyithinde, pudh oko sani. Wuoro maler mondo nyingi oyud duong'. Erokamano Ruodha nikech isewinja kendo isea malo mondo itim Jehova mondo nyingi mani kod teko oyud duong'. Erokamano nyakwar obedi, duong' kod pak odogni nikech isewinja kendo isetimo kaka Nyasaye kaka ijatimo pile e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Nyasaye maduong' mar nyalo mondo oyud duong'. An maloso kodi luonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International. Ajatich Nyasaye an kod kanisa Nairobi ka e piny mar Kibera kamoro miluongo ni Katwekera. E Kibera kanyo wan kod pastor wa iluongo Collins Obul, wan gi kanisa machielo bende piny Kibera kanyo kama iluongo ni Silanga. O, pastor wa ma kanyo iluongo ni Eric Weke ma wuod Ajego kaachiel kod Eunice machiege. O, kawuono ni godhiambo achomo piny mar Siranga, jo Siranga duto o, Wan kanyo, wabiro kanyo kod odhiambo mondo wayalie Yesu jaber ruodh lweny. Abiro kanyo, ang'eyo ni wabiro rado, wabiro neno honni madongo ma Kristo timo. Ase kendo an kod dhako, dhako ma dhako. Iluongo Karen Akinyi ma nyage miyala. Nyasaye mondo ogwedhi nya joka ruoth. Agoyo ne Nyasaye erokamano bende ne mamana Ellen Akeyo ma nyaka Julu konya ka en e piny Seme. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye otimni ng'wono. Oh, Jehova oting'u malo uduto te nyaka Jumapil manyien wachak warado ka. Atiyo kod oduma machielo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries, Ministries International kidwaro yudogi e YouTube timanyo Missions of Mana. YouTube Missions of Mana. Facebook en Mana Ministries International. Email en mana office at yahoo.com. Telephone number gi en 0718 930 182. Oduma ni en oduma makonyo mond liete kod nyithi kiye kendo gitimo gik madongo e gweng' mag Seme kaachiel kod gwenge mokiewo kodgi. Nyasaye mondo ogwedh odumano kendo otimnegi maber. Warad uru odiochieng' machielo Jumapil manyien. Nyasaye otimnu ng'wono kuom weche duto museloso e yie. Muma ler wacho ni ng'at maonge kod yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye. Omiyo bed kod yie mondo ibed malong'o ne Nyasaye mondo ichopie gigi. Nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen. Wetena.